Dul mochung'ne ndiko obila e tich e pacho kaendi National Police Service Commission koro medo osara obila kaka okang' mar chwalo dwaro moko maende osiem koda put manotele gi ogaye machon mar doho David Maraga. Jakom dulno Eliud Kinuthia olero ni giikore mar chopo dwaro mamoko mag obila mane onigi tiyo e lwasi maber kaka dwarore. Kaka jafwambo maro Eric Owenga lero, dul mar obila bende opuodho medo lemo apisas maromo 1957. Obila mapacho ka koro biro buonjo mokalo kadhi e bengi tok piny owacho otemo mar chwalo lwetgi e yo mar osara margi. Kinde mokalo obila thothgi osebedo ka gwenyore gi pado kalore gi osara manok ma gisebedo ka gichamo. Obila ma yako ndiki e tich chakre e rang'iny mag obila ma bende ong'ere kaka constable yandi chamo osara maromo 21,645. Tok kolo ilipot mar Maraga koro omedo obilago makamago 4,000 kendo koro osachgi onyono 25,640 e dweni. Dul mar Kinuthia no bende nofwenyo ni nitie obila ma osebudho lemo mar constable no kuom thuolo malach maonge dongruok e yo medruok madaraka kata kodoko ni osachgi to yande dongo musmus nyaka 50,145. E wi mano piny owacho odewo wang'i kendo omedo gi omenda maromo 19,640 e wi osachgi kaka okang' mar dino fuok mar madaraka no. The Maraga Task Force, whose recommendation include review and increase in police officers' salaries. Haima Berno bende nolwar ni obila madito manie rang'iny mar Senior Assistant Inspector ma thuolo mosekalo osebedo katero pacho omenda maromo 200,889. Koro chakre dweni geno ni gibiro yudo omenda maromo 221,915 tok medgi osara maromo 20,026 e wi osachgi mapile. Na kwa hii kazi ya polisi tunasemaga mbuzi hula kulingana na urefu wa kamba yake. So kama wewe ni mdogo unakula style ya urefu ya kamba yako. Kama wewe ni mkubwa basi unapewa pia heshima yako na Inspector Generali. Obila mosebudho elemo mar Senior Assistant Inspector General for Police tok nyal medgi madaraka koro sani geno ni biro wuok e osara maromo 310,725 to nyaka 409,365 ma eri tok medgi omenda maromo 98,640. Bad migawo mar obila osebedo kod ng'ur e wach mar madaraka kendo bang' bedo kod lalruok obila buora no omed madaraka tok puodhogi kendo nonogi e yo makare. Sisi tumekwisha fanya uamuzi na tumempatia Inspector Generali ruhusa ya kuwasiliana na wale ambao wamepewa madaraka. Na hiyo taratibu nafikiri inafanywa polepole. Remember there are also procurement issues of the insignias and the right badges. So gradually they will be communicated, all of them, if any of them have not gotten his letter of promotion. Moko obila osebedo kod ywak ni chenro mar medo gi madaraka kinde duto itayo e yo ng'eruok gino mane Kinuthia okiro ne lwete. People who are perceived to be well connected, all people who are perceived to be favored. This job, Kamore, there is nothing like that. It is your effort and performance. Gesani nitie obila moheo 600 manie piny Haiti chenro mar kelo kwe, kata kamano anyuola magi moko osebedo kod buok ka giywak ni giwinjo matek kalore kod leo mar osara magi. What was agreed as allowances for the officers serving in Haiti mission specifically have also been paid up to date for the lot that went, the first lot, and the lot that went the second lot. This being a foreign mission, there may have been a few teething few startup problems of currency accounts and all that. But these have since then been resolved. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.